E tielo mokwongo, jatend piny William Ruto olero aching' kata olero achiel kuom gigo mane ojimbo kethruok mar osiepe kinde kod jalupne machon Rigathi Gachagua. Ruto ne olero ni obiro riwo jo Kenya kinde duto e bedo e twech achiel maonge pogruok ma ok odewo kama giwuoke kata dhot magiaye. To kaka jafwambo marwa Wenga lero, Ruto okone jalupne manyien Kithure Kindiki mondo ti maonge dewo oganda. In full realization of the high calling. Bang' jalupne manyien ngire Kithure Kindiki chamo muma mar apis, jatend piny Ruto ne oyawo chunye ahinya to kalure kod kaka ne gidhach e apis nyaka ne gikawo telo higni 2 mokalo kod Rigathi Gachagua. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. Ruto mabende ne chal kama bayo wach ni mager ne jalupne machon Rigathi Gachagua nolero ni en kod adier ni Kindiki ni kod lony kaka jalupne. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. Inyalo paro ne achiel kuom ketho mane okelo ne Rigathi midhiero ne ise kendo itude kod nyayo telo mag akwede mag dho udi e pacho ka. Kae Ruto ma onge diemo wang' ne obedo gi ote ne jalupne manyien ngire Kindiki. Professor, you and me have the honor to serve the people of Kenya. And as I have said before, we will serve the people of Kenya equally, those who voted for us and those who did not vote for us. The government of Kenya equally belongs to all the people of the Republic of Kenya. Kalure kod katiba ma higni 2010 pen chik namba 9 kare mar 147, jalup jatend piny en jakony mar jatend piny kendo obiro tiyo tije ma opogne kata mochwalne gi jatende. Ruto nodhielo ngire Kindiki kaka jalno ma oikore ne tiyo ma onge mindni kata matin. Abraham Kithure Kindiki stands out for his exceptional qualifications, extensive experience, and wide-ranging accomplishments. I am honored that he is available. He has told me he is ready, and I know he is willing to serve as my deputy. Professor, welcome to the service of this great nation, Kenya. Ruto kinde no e sapar mokwongo bende no wuoye e wi wach mar nek ma oyaye kaachiel kod ndhicho ma osebedo kadhi nyime e pacho ka kendo thoth oganda ikwanyo ka onegi ka gwen. We have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. Bang' bedo kuom thuolo maromo jumbe 2 kod jalupne, jatend piny William Ruto koro onyiso geno mare ni jalupne manyien Kithure Kindiki biro konye ging'o fuok ma osebedo kamienjo e sirikande kuom thuolo ma higni 2 mokalo. Wenga, Ramogi TV, KCC, Nairobi.